Kinde ma Boniface Mwangi Kariuki mane obila ochielo gi magina e chuny boma Nairobi e kinde ng'anyo mar rawere juma mokalo dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta. Lakteche ka thieth no nyisa anyuola mare ni ngimane pod ni kama rach kendo pod obiro dhi nyime gi tiyo gi masinde moyiedhi e yweyo. Mana ka jafwambo marwa Armstrong Osutwa leronwa, anyuola no mar Boniface kata kamano pod nitiere kod geno ni wuodgi no biro wuotho kendo. Ndala ochiel nyaka ne obila chiel Boniface gi magina, gino maweyo ngima Boniface e kinda kuru gi Asumbi, kendo ka odhi nyime gi yudo thieth mag jotuo ma chuny gi gudo kar thieth ma Kenyatta National Hospital, ka lakteche temo kar nyalo margi mar rese. Anyuola to tero lemb geno ka nyaka sani to inyisogi ni ngima Boniface pod ok ni kare kendo ok onyal yweyo maonge masinde makonyo dhano yweyo. Boniface is still under critical condition. He is still under life support machine. To be sincere, he can't survive without it, so he has to survive under the machine. Tone Boniface, lakteche osetimo bero mopogore opogore mar golo ng'injo mag lisasi mane odong' e wi, ka nyaka sani tekre gi duto pok onyuolo lemo. They told that we still have to cling on hope. That's what we are waiting for, the best. Yeah, we are still praying and hoping, but our dear cousin, brother and son can't still talk. Osebedo wuodhe mararieya ne John Kariuki ma en wuon Boniface, ma e kinde ka kinde osebedo ka limo kar thieth ma Kenyatta gi geno kod lek ni wuode biro yudo lokruok. Naambia kuna change, lakini mimi mwenyewe sijaona change. Sasa mimi nashangaa sana. Kulingana naambia kuna change, lakini madaktari wanatupea hope, wanatuambia mtoto atakuwa sawa. Magibiro e kinde matendo bila to onyonore kendo golo singo margi ne anyuola Boniface ka giwacho ni ratiro biro yudore. Kane chiwo twak mar ogai mar obila Douglas Kanja, kamanda mar obila e gwengego Samuel Ndanyi okoni apisa mar obila mane otimo timno ibiro kaone okang' mar chik. Sisi kama idara ya polisi tumeweza kwenda haraka sana na umeona maofisa wale ambao walihusika tayari wako kizimbani. Anyuola ni koro dongi geno kende mano mar wuodgi chango kendo chungo wuotho kendo kuweke otanda mar jotuo ma ohewore. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Chenro matimo bero mar yango gima nyocha okelo tho mar jalupo moro ma jahigni 35 ma report nowuok ni ne odere sel